Achije maromo 31 mane omaki nyoro kitudo kod timo ohand mula ma bandia nochwal e doho mar duoko penjo ewi ketho no endo. Ketho mokwongo okwako wuondo jopiny ariyo mawuok e pinje maoko kendo uso negi mula ma bandia maromo kilo 35 ma nengone romo milion 52. Ketho mar ariyo, achije ariyo go odonjnegi kod yudo omenda yo ma ok ler. Kamoko 12 odonjnegi kod ketho mar timo chapa omenda ma bandia. Achije duto nodagi ketho makama. Doho kiny timo ng'eto margi mar burano. These are simply innocent staff who are in the course of their duty in Glory Valley, house number 581. They were rounded up, bundled into a police lorry. I know once I have to go through all these things, put in my ruling properly, because unless you want me to pronounce myself immediately, and again that will open up another Pandora box. So allow me to do a ruling and I will deliver it first thing in the morning.